Mano Joyce ago erokamano ne thuolo mimiyowa mar mondo wago mbaka gi nyikwa Ramogi Ajwang'. An mokwongo adwa mana go erokamano ne party marwa mar ODM kuom tieko yiero manja gitimo national wide polling stations duto, kendo yiero no dhi mbele kendo ng'ini mar ward biro bet mbele kaendi machiegni, especially Rarieda. Jo Rarietwa nowuok kabisa. Rariedwa kanyo ng'ini ne ji paro ni ODM nosedok e piny ni UDA dibed nokawo jomoko, to nyocha dhano wuok manyiso ni party pod nitie temam. Joma ne lando propaganda ni magi onge gimutimo, nyocha noseyier list kodhi Nairobi. Joma ketho nying party, ni party ok nyal timo yiero malong'o, matemo keto list moko ma fake. Nawinjo kata weche Homa Bay ka weche mag list ma fake biro. Adwa ni mondo party disciplinary okawnegi atua, kech gine joma kethonwa nying party momiyo confidence dok piny. To party otegno, uneno ka sani politics igo high level, makok wabet gi marwa motegno, to wanyalo anono 2027. Erokamano ahinya CPA George Magomba kaachiel kod in wakili Joshua Nyamori kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi watwa kotudore kod chal mar Kenya. Soma ne ote moro kae mar Kopolo mano jakanyo mar Kupet kowuok e kaunti ma Kilifi. Wacho ka ni wan joluo wawe wuondore nikech waneno ni sirikand Ruto ni omiyo jogewa tich. Adiera mar wach en ni policies mar telo masani ni oridore ne jok machamo msahara, kata weche mag housing levy, health insurance, GNSSF hinyowa sana. Nitie gik ma ok wanyal pako kaka jok ma wuoke ma wuoche diyo tiendgi. Kenya masani tek. Mano ote mara Kopolo. Erokamano ahinya kuom ote mari nyakwa Ramogi Ajwang'. In bende agoni erokamano ahinya. No ka ote mathoth ahinya wuoro kanyo, Bahati Africana yoro ote mabor ahinya. Kata kamano kaachiel kod Vitalis Ochieng' wuod Game Karariw, in bende yore ote mabor ahinya. Agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani.